Jodongo kod rowere ma Narok nochopo e skul primar ma St. Peters Nkairamran ne goyo ombulu e yiero madundo e kar chungo ward mar boma ma Narok okinyi ma kawuono. Kwan joluto ombulu manondikore gin 29,452 mana kaka e yiero maduong' mokalo. Kata bed ni ne otieno manyoro koko kod tulo nobedo e kar jot ma jalar kom no ero gotiko ma DCP Douglas Masikonde, ombulu dhi nyime sani maonge oharo. Komno nodong' thuolo higa achiel kod nus mokalo bang' tho mar manene MCA e wardno kod otiko mar ODM Lucas Kudate. Na leo tumeamka asubuhi kuja kupiga kura katika St. Peter, na hali iko mzuri sana, tuko salama hapa, na sisi wote tumeamka kupiga kura kwa njia ya usalama, na tunarejea ifanyike vizuri. By election inaenda vizuri, hatujaona shida yoyote. Tunahimiza wale watu wote wanashindana na Kanyinge tuhubiri amani, hatutaki kuona furugu, tunataka kura ipigwe kwa njia mzuri. Na mimi ninataka nihimize wananchi wenye bado hawajatoka kupiga kura watokee wapige kura kwa sababu kuna amani. Na IBC tunaona wanafanya kazi mzuri. So mimi ninataka kuhimiza wakaaji wa Narok Town tukue na amani mpaka tumalize hii exercise.